de bende gitie donge dwa neno gik matimre maratiro matimre maber depo ni gintie to lonye mok gichiw kata paro maleo ne mok gichiw ingeni chal ma bende gintie lakini ingeni chal ma bende samoro kisedonjo kanyo to pesa umo wangi makoro gene bende wiwil koro ok itim gima dwara ni mondo itim koro in kacha idhi ni chiemo to bende ok obadhi to ok ing'i kani mbele ni onego bed wakonyo piny emomiyo samoro it is very sad onego bed ni ka initiative moro okel gi serikal kaka PPP ni it's a very good initiative lakini koro an pinge an kete siasa makata koro jopiny ok bi bedo gi lony moro ma gi understand ni PPP ni en ang'o gin gibo ni makendo en na tugo moro ma siasa okel makendo nyaka wakete pap watugie ineno mane momiyo dalem ne Kenya ni gik machal kamagi bende wawe gikete siasa onego wapim gi ratil ma nyakonyo kaka jopiny ot magima nya mantiere kar kae Tom Nduku isebedo kuonde ka duto machiegni kae ne wacho ni ero nitie gavana mari madwa mana oganda mondo doge ndara iwacho ni ndara emodwa ni mondo oganda doge kae en gavana mago weche mantiere kar kae lakini wabuko ni kae ni jonon siasa osebiro ka kinde mokalo gi sani kama ntiere kar ka kodi achiel kachiel to wach mantiere ma gavana ma Siaya James Orengo noko wacho kata no wacho ni ginto gin magi mokwongo mantiere ka en tich mano mar opposition ji nyaka bed mane trenches ji nyaka go sirkal e yo machal nade kama gintiere kar ka united opposition masani imiyo gi scorecard man ing'eyo ne seche moko jakwenyo Orengo no wuoyo mana chieng' cha pok ochako wuoyo kendo chieng' cha nowacho ang'o no mane wacho ne gibro dhi ndara but pok ochako wuoyo kendo he realize ni jopiny ok dwa dhi ndara jopiny dwaro another mechanism koro ing'eni kusi kodiame adiama to koro lose value gima duong' ma nyaka wachi en ni yakle office ing'eni jogi neno opposition ne gipingo serikal to gionge formula opposition ne en Orengo gi jakom Raila. Those are the only people manengo formula. And adwa kwano ni. Iwinjo clever. Kane moyo dag ni o'clock change in this country. Ne wadi demonstration. Wanonge demonstration man wadi mane ku achieve any process. Ne wadi demonstration. Kane wadi demonstrate IPPG no biro. Emo position ochako yiere gimiluongo ni Electoral Commission of Kenya. Wachako nominate. Kwa kanyo wabiro constitutional reform. My constitutional reform ka ideology mane jog Ramogi go ne jidhi opogore diere. Bora ilo chigni Raila no don kende for formation of county government. Mabende wacho no formation of county government ngama ne koro biro koine ne Rosemary Manyara kane jowa mang'eny dwaro majimbo jomoko dwaro ang'o and majimbo did not ne kodhi maber kodwa through pre-independence time Rosemary ema no koina karwa bedo gugatuzi koro wadhi county government koro wagolo majimbo izumcha koro jogi to kine kati yien wano asoga bedo ka one politician in this country nitie jowa miluongo ne national security social security intelligence kacho tingo ji Cleophas jomariek mapok ni dwaro yudo they analyze you to gin one in hot air to give you away opposition gionge gima bro timo that one I can assure you magi bro ga ko bro they kanise bro timo everything gima gi bro timo president ni onge. And that's why kaka ngano manosu tiyo governor chon na kwayo governor na governor piny seche moko jaweji rightfully you are the man to come and take over ODM probably somewhere down the line make deal go ODM brigade nicely and you miss the opportunity your time will still come just support the mainstream mar ODM wani bene ndigi kumwalakie kichwa be wadwa nimo so much to the extent that wadhi ketho ndando marwa mar opposition koro gigi
ema nyaka dwaro ni ODM oduog piny. Jogi to ginya timo President Ruto anything. Wan gi mwadwaro en ODM oduogo bed piny to wabed gi President Ruto mesa. To wacho ni no, thinking marwa through our leader was 1, 2, 3. Iso fulfill ma poki fulfill, mani the maraj, mani onego losi. That one only made by ODM. But you must say now ODM gi, no more kobe wega, then they will become popular by making noise. No, Kenya is past that. Kenya saniburo rangi, tiburo nwengi ni kwalo CDF, idi maki. Kori yuwakaga to maki. Enanjo Kenya moko gin vote of mabeyo. Koro to me, ngashago ginto kuitingo Ruto anything. They can make noise. Nike gimi neno ma owadwa ni wacho wadu man Kisumu. Ka diero ngo point. Ngani jakuo. Why can't you take it to court? And that will be example. Kani wadi Bomas of Kenya. Kani waneno kakoro kinyali to wadi court Orange and Banana. That is our Orange Democratic Party. No better. It was a movement, then it became a party. Koro kleo gimadu na ngisi 1-2 day like now I'm happy. Ni yomochiko chiga kadhi nyaka Muhoroni contractors are on site. Gitiyo kama ginyalo mondo chulgi. We are thinking ni industrial park manera ilo gore ni cha. Kijulugi benyinju kuende ne kwalo nyaka lo ma serikal monego geni industries. Magidifa nyaka gija kon. Let us now think on how to bring Ginene Kanyo, industries Kanyo. In fact, one of my person, Mailon Kaleb, was telling me nikata Coca-Cola, Karanugulo Kanya, they have grown so big. Koro ginya bedo I pipeline kucha. Gidwa duogo gedo koni. Koro ibinyo gleo gik mwan wadwaro kata railway winyo no kore chako ginyanza duogo koni. To me what I'm thinking. And this is what I would plead with the president. The president, gikma de marach serikal gi emanon kakidiyo mondo bed maber mondo Kenya bed gi yweyo malongo. Tiende ne uwinji gima jo opposition gikone nikech ka gin mago ka gin opposition gi to are making noise nikech noise ne ma jatend pinyo nego uwinji koso